Kawuono en odiochieng'no maduong' ka piny Kenya geno mondo mi owinjie budget mano midhi som gi jatend migawo mar omenda John Mbadi. Gi sani nyisa kacha ni wuoth achiel kachiel giwuok kanyo e kar motis ni Treasury kata apis migawo no ka bende gichomo od bura ne somo mar budget no. Wadhi achiel kachiel nyakoro Mgajwang' wawinje gino matimore kono. Koro Mgajwang' mano kanyo gin pichni achiel kachiel koya e alwora mar od bura kama bende idhi some budget. Neno kanyo en wuoth moya e apis migawo mar omenda kata Treasury kama bende koro gichomo od bura kama iget some budget ma kama budget idhi som kanyo jatend migawo mar omenda John Mbadi. En budget modhi somo kuom thuolo mokwongo nyakwar Mgajwang' nyaka nokaw apis no kaka jatend migawo mar omenda e pacho kae bang' winjruok e tich kanyakla e kind riwruogno kata duond bura mar ODM kaachiel gi duond bura mar UDA. Gino bende noloso thuologo mag telo ne moko kuom jotelo duond burano mar ODM. Miyo ma dhi bedo en nyasi maduong' ahinya kotenre ni ma e budget mokwongo ma John Mbadi kaka jatend migawo mar omenda dhi somo ne piny Kenya. En budget ma siling 4.24. Bende en omenda ma kore lach nyakwar Mgajwang' ma nyaka sani pod nitiere fuok mantiere king'iyo omendago. Bende jo Kenya nyalo bedo ni bedogo kaeto mano maonge pod inyal many kata gope en bilion 876. Gin kuku mar weche ma bende wadhi yudo kotenre kod somo mar budget no mabende tim kochakre saa 8 e wang'e. Kata kamano sani en wuoth ka oya e apis migawo mar omenda achiel kachiel kanyo mago pichni mwaneno kanyo giwuotho ka gidhi e od bura kama bende igeno ni idhi somie budget ma kamano nyakwaro Mgajwang'. Koro muganyisi ni ne wantiere kod jofwambo marwa kama oting'o Effie Nyakidi kama bende nokogo mbaka kanyo gi ja od bura ma Uriri Mark Nyamita kama ne gigo mbaka kotenre kod wechego mantiere budget ma higani, wechego mag kuondego mag somo, sectors motenre kod mago mag thieth kaachiel gi sekta mamoko mago mag pur. Ne gitemo fuono i wachno mar budget bende idhi som kawuono nyakwar Mgajwang'. Bende nwanyisi ni wantie gi Walter Nyambaga giduto gintiere kono kaachiel gi Chris Owino giluwonwa matut ahinya. Ang' nwayud thuolo bende mar tudre kodgi achiel kachiel wang'iye mago mag gichoko. Pani ma budget mabiro e sama piny Kenya ntiere kod weche modhuro madhi mbele chuny.